Oi morenya kwa RAMOGI Juan kamora mora maintiere ageno ni giko dira Mario chakore yo makare machiegni e chenro mar ang'ich welo magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ok bi chopo e romo mar riwruok mar pinje Afrika AU mar twak ewi kelo kwe e piny Ethiopia. Jaod bura ma Sirisia John Waluhe ochiwore ka obila odiochieng' achiel tok do ochiwone kum mar higni 67. Some people are setting up hospitals, some people are flagging out lorries, some people are flagging out ambulances. Which one has been flagged? Or we are being told that we are investigating whose toll, and money has been disbursed. Janon weche siasa Fred Ogola oseo gavana ma Siaya James Orengo kuom rem kedo gi mibadhi e kaunti no e kinde mane en senator. Machiegni nyako RAMOGI nyinga Simfros Okinda par ni nyalo chwalo no ote mari e namba manari adek auchiel no bende wanyalo tudore kanyo e mbui maro mar Facebook mar RAMOGI TV kata e mbui maro mar YouTube, Twitter kachiel koda Instagram. Jaloko marwa Elizabeth Otieno. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga omedo tielo ni ten pinje moko mag jowagunda ema omaye loch mar dwe mar 8 e yiero maduong' mokalo. Odinga ne ulieko ni pinje go samoro ne ok mor kod chia mare ahinya to eneno ni Kenya obedo piny man kod duol mapek e Afrika. Jatelo no gilange kata kamano ne osingo dhi nyime gi sundo lokruok madwarore e thurka nyaka giko. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Lochario tok yiero maduong' e thurka. Ogai mar Azimio Raila Odinga mabende en achiel kuom jotelo mane laro komtend piny Kenya podi wiye okowil kaka yiero no ne odhach nyaka telo oweyo lwete. Odinga mapodi ok orwako duoko mar yiero ni koni pinje mamoko maoko ne odonjire e yiero kendo ne gimino bad migepe mane ongirore e yiero ni. You saw the chairman of the Electoral Commission running like a thief to go and announce the results. And the bigger part of the commission saying, no, these are not the results. The international community cannot condemn that kind of action. Why? Because they knew what was happening. It can only happen in Africa. It cannot happen in Europe. It cannot happen in the United States. It is only here is where the chairman of Electoral Commission goes alone. Is a chairman of 7 commissioners. But he goes alone there to announce the results, and then they say he's the hero of the day. Odinga kinde mane manyombulu etunge Kenya ma opogore ne oguro kisera mare na ne piny Kenya obiro bedo mano manyalo chung' kar kende e yore bura to kao loch mathurka. Gino ma ochichni samoro ne omiyo pinjego odonjire e yiero kaachiel gi telo mapachoka. Africa has great potential. The richest continent in terms of resources. Is also the poorest. Why? Because true African Democrats who believe in Africa and using African wealth for the benefit of the African people have not been able to get power to do so. And the international monopoly capital is not comfortable. When you're talking about making Kenya a manufacturing hub to supply the whole of the Eastern and Central African region, those people are not happy with you. But we cannot forever remain servants of international monopoly capital. Africans must rise up. And there's a solution to this. We tried. So it's not that we were caught unawares by mathematics. But at every stage, they knew what they wanted. So I'm trying to remind you that if you are not ready for the long haul, my friends, you can surrender.
Tend Azmiyo ne twak kinde nyasi mar sidha yanga buk ma ondiki gi Oduoro Ng'wen ma otisi kaka Stronger Than Faith ma bende ne owuoyo e yore kaachiel gi ondam ma Kenya osegoyo chakre kao loch kuom jowagunda higni 59 mokalo. There are many people who leave alone any understanding of the colonial period, have little or no knowledge of the atrocities and excesses of the Moi regime. This book comes at a time when there is denial or rejection of our history of independent struggle and liberation, when there appears to be a deliberate effort to white out, to rewrite, erase or reverse the history of our resistance, and where the heroes and heroines who sacrifice everything have been forgotten, belittled or ridiculed. Our young people who don't want even to be called the leaders of tomorrow, they are saying they are leaders of today. I'm challenging you to stand and lead this country, because this country is headed to the dogs. So many of our youth today don't know what happened in this country. They don't know. They call themselves hustlers. Because they don't know. This ignorance, and it actually serves the interests of the regime in power to suppress these historical facts. But these are facts which need to be known. We are not here because of generosity of some other people. It was because people suffered so that Kenya can enjoy the freedom that they have today. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta koro yango ni ok obi chopo e bura mar riwruog pinje Afrika mibago e piny Afrika ma milambo kaka nochano. Kenyatta olero ni kaluwore kod dich mamoko mane en godo motelo ok odhi nyalo chopo e burano ma idhi twakie weche mag nyayo kwe e piny Ethiopia. Ethiopia osebedo kod ywaruok kod kweth mar Tigray People's Liberation chakre dwe mar 11 higa mar 2020. Oro kachiel kod nongno oyangi kaka midhiero mokwako ok mana piny Kenya kende to nyaka pinje mamoko e ugwe mar pinje Afrika. Ma wuok e romo mar IGAD kod riwruoge mamoko ma oyango ni midhiero ni okwako ji maloyo milion 4. Kamano bende jalup jatend piny ma pacho ka olando kenge ma piny owacho dhi keto mar konyo e weche go mag kedo kod oro mokwako gwenge ma pacho ka. Jailieta miyowa mathoth. E twak mane ogolo kawuono, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni giwinjore e okenge mopogore opogore ka achiel kuomgi en kelo kanyakla omenda mar kedo gi oro. The national government will mobilize resources. Our county governments have agreed to provide resources, and our development partners have agreed to support us in a big way so that we can mitigate the effects of the drought, which is as a result of climate change. Kamano bende, wach mar county ka county tiyo kende ma okonywako piny owacho bende hinyo lwenje kedo gi oro. Ko wacho ni kamiti ma kedo gi oro e counties gi biro tiyo machiegni kendo romo gi jokanyo mag piny owacho kinde ka kinde. We have agreed that county steering teams are constituted and made operational. That will be chaired jointly by the governors and the county commissioners, and all the state and non-state actors will be members, and all those who are involved in the humanitarian intervention will be members of those committees. Chenro mar chwalo pi e gwengegi bende omi maino ka koro riwruoge ma chwalo pi dhi konyo e chiwo pi e gwengegi. Kamano bende jolweny ma Kenya Defence Force dhi konyo e kunyo pi e gwenge ma oro okwako. Have mobilized 100 water buses that will be deployed in all the areas that have been badly affected. The Ministry of Water has given a proposal that we are discussing with the Treasury on how we can obtain more water tanks and also contribute in drilling more boreholes in the areas that are required. Kaluwore koda ywak mosebed ka igolo ni moko kuom chiemo mag kony ok chop ne joma owinjo chop negi.
Piny owacho oketo winjruok gi counties gi mondo oket okenge mag neno ni chiemo ochopo ne ji duto te e gwenge magi. All food by the national government, by the county governments, by our development partners will be received and distributed by the county coordinating teams. And all that food will be documented from the point of being received up to the distribution. Wach mar chwalo chiemo ni en twak mane jotend pinje mopogore opogore e milambo mar Afrika oketo mar neno kaka chiemo ochopo ne pinje ma oro okwako. Ka bende gikwayo pinje Afrika mondo oket chenro mar neno ni lokruok mar kor lwasi okokelo midhiero matut mag nok mar chiemo. It's critical that we need to level up our joint efforts through regional collaboration, cross-border coordination with the humanitarian development peace approach. This way, sustainable national food systems will be strengthened and famine risk will be reduced through scale-up intervention and resilience investments. Gimedo ni wach ma pinje Afrika yudo cham koa e pinje ma oko owinjo oduok chien kanyakla kod lal e kinde mag keyo. A robust coordinated response to address shocks to regional food supply chains and minimize imported volatility and exchange rate instability. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni jokanyo e counties ma oro okwako kod mag piny owacho biro bedo karomo tok ndalo 10 mar nono okenge moseketi kod lokruok madwarore e sama imed chwal kony mar kedo gi oro. Jailieta, Ramogi TV. Speakers mag od buche mag county e pacho ka koro kwayo od bura mamalo mondo mi okadh chik mabiro chiwo thuolo ne migawo mar omenda chwalo omuom achiel kachiel ne county assemblies ma okete lwet jodito mag county mideno ni manotend county. Maen wach mane osir lwedo gi speaker mar od bura mar Senate Amason Jeffa Kingi mane oyawayanga romo magalamoro mokelo kanyakla speakers mag county assemblies duto 47 e county ma Mombasa. Joja oko miwa mathoth kaluwore koda romono. Romo mar ndalo adek makelo kanyakla speakers ma county assemblies duto e pacho ka ne ochakore ayanga e county ma Mombasa. E romono mageto tiego speakers manyocho yier chenro mag tayo od bura kaachiel kod tudruok mantiere e kind tend county kaachiel kod mano mar piny owacho mamalo, weche mag omuom mag tayo od bura ne onyiedhore. Speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi mane en wendo moyiedhi ne okoni dwaro nitiere mar chugo chik mabiro chiwo thuolo ne migawo mar omenda chwalo omuom achiel kachiel ne county assemblies. This is a matter I personally feel deserves to be treated with utmost urgency for purposes of expediting the work and operations of county assemblies, which are a key cog in the wheel that is devolution. Kisani, pesa madi county assemblies lower treasury, tiene lower executive. Tonite yuwa katadwaro mare members mage assemblies mondomi sama treasury chiwo pesa gi to gichiw direct madi assemblies direct mako kadho kum korka executive nikech dibed matek kabisa ka idwa oversight executive to en kende manyaka omi pesa ekitim oversight. Therefore ana daer ne mondo jogi wachno maler niti jo mibadhi ko yudi te timo gango mondo watim kodgi gimo nyalo timo kodgi kwa wegi aweya ni gitimo kaka gera ka assembly mwaka okanyicha onge order structure onge ko ubria dia kanyo chalo bimbe madhi modonji mokia kumae to dhi so nyako dhi los gigo mabed maber mabiro konyowa gi gavana mar county. E romono, county assemblies ne bende ojiwo mondo miyo kadh chike mabiro miyo giyudo omuom mabalang' ma ok mana keto geno margi e omuom mawuok e tend piny owacho mamalo ma samoro deko kendo rocho moko kuom chenro monego bed ni tayo kod tend counties. As we pointed out during the launch, on-source revenue has been a sleeping giant that needs to be woken up to help liberate our counties from the shackles of absolute dependence on the national exchequer disbursements. To dwarore ni bang' ndalo prochiko kosekadho budget to ikadho gi miluongo ni finance bill. Nitiere counties mang'eny ma leo kapok otimo ma. Miyo sama ichoko osuru kapok okadho finance bill tiende ni ichoke tok chik. Nyoro na wuoyo gi ng'ato man check collect pesa e chichi ko en chiro man tieno ng'ero en kadem kocha.
nigi yudo 30,000 kende to nyaka nyawo ayako bi office giyudo 1,190. Ng'eche ni nitie midhadhe mancha kawo pesa 70,000 shillings lala like that. So waparo ni wabiketo ginene mkakati maka itimo revenue collection to ok lal. Moko kuom midhieche magikone okwako thoth tend counties en ni moko kuom chenro pod ok ta kaluwore kod chik mantiere to chutho mago matudore gi weche mag choko kaachiel kod tiyo gomenda. Taxes ka ji wakacha to ji biro kato ji gika kendo kamano kidhi malo pod ok berna kichoko njatimre kamano wuka ni adwaro pesa ma kama idhi timo gima to structures ok oluw. Abiro kwayo jo Migori County Assembly ni waluw structures. Iga manyo kadho nywa kadho bills ma oingo 50 gi wiye to pod nyaka los ne gimno ni regulations. Kendo nitie moko bende manyaka losi kaka koro Kisumu County Rating Act dwarore kabisa mondo watim mapiyo piyo eka mondo mi sirikal mar Kisumu County thuolo mar choko osuru kuom jogo man gi lope kata man gi udi e county. Mago mana moko kuom weche mitwak e romo ni mochakore kawuono yanga mokelo speakers duto mawuok e counties duto 47 e pacho ka en twak magibago e thuolo mar ndalo adek ka giwuoye kaka gidhi keto chike kata kaka gidhi chugo chike madhi rito tend counties magiaye. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e boma ma Mombasa. Wadhi nyime kama bang' kane jatend piny Kenya William Ruto ne walo jotend migepe juma mokalo, jo Kenya mane oro kwayo mar bedo jogoro mongirore koro oyudo duoko. Duol mochung'ne ndiko jotich mag piny owacho olando nyinge jo Kenya makoro chopo e tielo madhi dwaro ni mondo dadhogi. Cleophas Oluoch nigi mathoth. Kaluwore gi milome mane oketi gi duol mandiko jotije piny owacho Public Service Commission, oganda jo Kenya maromo 9,154 ne ochwalo kwayo mar tich ne thuolo mag tije jogoro mongirore. Kuomgi, ji maromo 477 kende ema ne owal mondo chopie tielo machielo. Gilaro thuolo mag jogoro mongirore. Moko kuom nyinge manokete gaset madongo mapachoka gin manyien kama moko gin moko manosetiyo e telo mar Uhuru Kenyatta. Moko kuom nyinge makoro chope tielo mar dayo dhok gin kaka jogoro mongirore masani, Julius Juan mano mag weche somo, Jerome Ochieng mabende ochung' kanyo ne weche tudruok kod lony manyasani, Joseph Okudo mano jagoro mongirore ne weche tuke, Bello Kipsang en jagoro mongirore masani, Charles Singa jagoro mongirore mag udi, Nelson Marwa mabende en jagoro mongirore masani, Francis Owino mabende en jagoro mongirore weche mag pur, Susan Mochache jagoro mongirore weche mag thieth, ka Nicholas Muraguri bende en jagoro mongirore masani. Komachielo, jogo makoro bende manyo komno mag jogoro mongirore oting'o Masi Mwangagi mabende ne en jalup jatend migawono mar thieth, Patrick Amoth, Director General mag weche mag thieth, Raymond Ochieng mabende wuok e kaunti ma Homa Bay, Mary Chebukati, jaod jakom IBC Wafula Chebukati, Duncan Oburu Ojwang, okil kamaloka mabende wuok e kaunti ma Homa Bay, Laban Peter Airo, nen jatend mbalariany machon e yor kojolo ma Moi, kabende sani en jatend mbalarianyno ma Daystar, Masi Nyabwala mawuok Migori County, Rose Jakoyo mawuok Siaya. Kamachielo, jogo bende mosebedo telo mopogore opogore koro duogo kalaro kombego ka oting'o Samuel Tunai, gavana machon ma Narok, Joash Mangi, jalup gavana machon ma kaunti ma Kisii, Isaac Mwaura mabende ne osebedo senator machon mogwel, Nixon Korir, jaod bura machon ma Lang'ata, Chris Wamalwa mabende ne olaro komno mar gavana e kaunti ma Trans Nzoia, jaod bura machon ma Kiminini. Chenro mag dayo dhogi dhi timore kin tarik 12 dweni mar 10 nyaka tarik 22 dweni mar 10. Mondo jotelo makamagi ochopi mondo da dhogi, gidhi dwaro gigo ma opogore opogore. Gigo ma gidhi dwaro oting'o kanyo opande mar piny Kenya, oboke gi mag somo manyiso lony margi, oboke mamoko manigi neno e wigi, otese mapodhogi kowuok ir KRA, duolno mochung'ne usuru. Duol machielo mabende nyaka podhgi mano HELB, mano machiwo hola ne nyithi sikul mopogore opogore. Duol manono gope kata mago mag CRB bende nyaka chwal oboke margi mapodho jochung' makamagi. Okwach kich nyaka gibed gi certificate of good conduct e kind mamoko.
Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jaod bura ma Sirisia John Waluhe oduok e jela ma industrial area e boma ma Nairobi kama odhi tieke twech mare. Waluhe ne ochiwore ne obila e doho ma Milimani mondo duoke od ang'ech kuma odhi tieke kumare mar higni 67. Ma en tok doho ne yude gi keth mar mibadhi aguch kano chama National Cereals and Produce Board e kuodu ma nengo ne romo $297,000. Odiochieng' manyoro jang'ad bura Esther Maina nowito oko ng'ur mane ochwalo e wi higni mag twech mane omiye. Motelo ne mano, Waluhe ne obedo e jela ma Kamiti kuom dweche 4 bang'e ne oweye tok chulo ramun mar siling $20,000,000 kane orito ng'ado buche mar ng'ur. Jang'ad buche do mamalo Justice Roslyn Aburili mabiro winjo bura mane omaki gi jago mane olaro kom gavana ma Homa Bay Evans Kidero ka okwedo yiero mar gavana Gladys Wanga osingo biro ng'ado burano e yor ratiro ka oluwore gi chike. E romono ma bende ne obedo e nyim doho mamalo ma Homa Bay, Aburili ne owacho ni ng'eto mar burano dhi yiengore neno ma ibiro chwal e nyim doho to ok dwaro mar jogo manie burano. Bedo golo siem ne joma nie burano kama oting'o Evans Kidero kod gavana Gladys Wanga kaachiel kod okindegi mondo kik yie ng'ato wuondgi ni nyalo donjore e burano mondo ng'eto mar burano odonjnegi ka okonegi ni ng'eto mar burano biro mana yiengore e wi neno ma ibiro chiw e nyim doho. Burano ibiro chak winjo tarik 24 dwe mar 11 higani. This particular judge has no agents. No agents. In the political arena, parties have got agents who sit here and there to take care of their interests. I do not have agents who take care of my interests. All of you are my clients. The petitioner or the petitioners and the respondents are all my clients. They are the people of Kenya who have given me this job to do. So I promise you that I'll serve you to the best of my ability. You don't have to fear anything. You don't have to fear anything because in a dispute, there is always two sides of the coin, isn't it? Two sides of the coin. Jolony e kaunti ma Siaya oseyo okang' ma gavana ma Siaya James Orengo kawo mar chuogo aput mar nono kaka omenda mag kaunti no osetiyo. Kotelnegi kod ngire Fred Ogola giwacho ni Orengo ne owinjo ta tije makare kaka senator kendo mano e kinde mane owinjo ofweny ni omenda ne ok otiyo makare. Omedo ni aput mane ochuogi no en mana mar medo tiyo marach gi pesa mar kaunti ka onge gi manyien mabiro wuokie aput no. Keep on coming up. And I know a good number who did not succeed. Are you people here waiting for investigations, or you want food on the table, you want healthcare, you want education, you want all the goods of life that other governors are getting? Some people are setting up hospitals, some people are flagging out lorries, some people are flagging out ambulances. Which one has been flagged? Or we are being told that we are being investigating who stole and money has been disbursed. Let him not hoodwink other people to focus on commissions and task forces. Do you eat task force? Is task force medicine? Is task force education? We want solutions. We don't want reasons for failure. Do you want reasons or you want results? We want results, not reasons. Nyakoromogi tok lipot mawuok e gwenge kuma Siaya wakaw yie matin kata kamano somo duoko mar moko kuom jogo mabende twak kodwa weche manyien. Jona Pidi wacho ni ane Bakasi Ramogi ler an wach nek momedore Kenya ka omako dhoga. Dave Rizi wacho ni watching live from Karachuonyo Kanjira Pala Market siasa no serumo. Let's move on. Erokamano. Anyanga Makopio wacho ni kaka weche manyien magangi chwele donjo na maler. Erokamano ka Naftali Oko wacho ni aneno lendo kana wendo kod Frederick Ojuang. Nyakoromogi kanyo wakaw yie matin waduogo gi weche mathoth kik idhi mabor.
e pewe mag tuke maiero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 300,000. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyako Ramogi National Police Service owalo Nur Gabo kaka inspekta mar obila e yor kojolo. Nur biro chako tich ayanga tarik 26 mar dweni. Ma en ote mogol kod tendo obila kawuono ka Nur biro tiyo nyaka chieng' yud inspekta manyien. Inspekta mar obila machon Hilary Mtambai nodhi e rutaya machon kochakore juma mokalo. Kawadhi nyimeni National Police Service Commission ogolo amuri mane gichiwo higa mar 2021 mar chungo medo sacho obila makorko tieko tiegruok gi mar donjo e National Police Service. Motelo e andika mokwongo mar higa mar 2021 mar tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo kod barua mane gindiko tarik 17 dwe mar 11 higa mokalo. Negichiwo amuri mondo kik medo sacho obila mar 1233 mane otieko tiegruok margi. Sani koro kaluwore kod ng'eto mar doho tarik 29 dwe mar 9 higani, giwacho ni chungo medo sachgi kendo kokalo e chwalo grade mar chudogi koa e J nyaka F ni e tok chik. Kuom mano, National Police Service Commission onyiso Inspector General mar obila, jalup inspector e Kenya Police, Director makojolo kod apisas mago kwach kich
kokale barua mar tarik 3 dweni mondo chulo bilago osachgi e grade mar J kai chako gi tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo. Kawadhi nyime ni miche mag derepe no bago ng'anyo e boma ma e oko mar apis mar IBC e boma ma Kilgoris ka gidwaro mondo ochulgi ne tich mane gitimo e kinde yiero mar dwe mar 8. Joriemb nyamburko go wacho ni giketo winjruok gi IBC kane opog Transmara didek kendo chudo ni timo kaluwore kod pok machalo kamano. Joma ne chwalo gige luto ombulu ne zone A ne chulo siling 1015, zone B ne chulo siling 1035 ka zone C ne chulo siling 1045. Giwacho ni chudo mane giyudo kokale bengi tin kaluwore kod winjruok mane gibedo godo. Basi wangetulipa venye tulikuwa tumeelewana. Wamerudi wameanza kulipa pesa 9,000, 7,000 kwenda kuulizia eti tunaambiwa kwamba eti tutaangaliwa. Kwani hii ni Kenya ya kuangaliwa ama hii Kenya ni Kenya ya sasa? Sasa sisi kusema ukweli tunadai haki yetu. Tulikuwa tunalipwa vizuri, lakini saa hizi tunaomba Chebukati afuate hiyo mwenendo ya hiyo wakati yote na tupewe haki yetu. Tulifikisha box kwa kituo na tukarudisha katika tallying center ambapo ni ya Kilgoris Boys. Yes. Na kutoka wakati huo hatujalipwa pesa zetu. Na ile pesa ilianza kulipwa jana, inaanza kulipwa pesa hatujui kama ni down payment ama ni ya kutuonga tunyamaze ama ni ya kutufanyia nini. Thuolo mokwongo jang'ad bura mar buche lo kod aluora or e gwenge mag Transmara County Narok. Jopiny orwako biro jang'ad bura no kagiwacho ni dhi konyo yalo buche mag lowo kod aluora modhuro e gwenge go. Jang'ad bura Weche Manuel Mutwana en achiel kuom jong'ad buche 18 mane ochwale gwenge mopogore kod ogaye mar doho Martha Koome. Mutwana notimo romo gi ruodhi kod jolupgi e yore mag tieko buche modhuro mag lowo e gwenge go. Kulikuwa na shida kubwa sana ya kwamba mtu natoka hapa anaenda paka Narok ambaye ni masaa matatu kwa matatu, alafu unabeba shahidi 5. Hiyo gharama inaweza fika hata 30,000 na unaweza enda hiyo kesi hata unaweza enda hata mwaka 2, na hiyo gharama inakuwa mingi sana kwa watu ya hapa. So tunashukuru tuliweza kutumiwa judge ambaye amekuja hapa. Leo tumekutana kama Court Users Association, wale wanahusika kwa mambo ya kuangalia mambo ya shida za mashamba na mambo ya environment. Na makesi mengine sio hasa iletwe katika kotini, bali mengine yanaweza suluhishwa kwa land register, na mengine pia kama succession. Tunaambiwa kwamba succession ni mzuri tufanye succession kwa njia ambayo inafaa. Nyakaramogi dakika 32 tok sachiel wakawo yueyo waduogo gi weche mag tuke. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Na thogi no bwana. Naleko nine piny rumo. Ne wuoyo nango kae kapok idhi kuonde midhiyo. In gadier ni dwana los wuoche. Ang'o mitiya malich kamae? Hera muomo gode nyaka mudho. Mama yawa. Koro wach matin idwa loke mondo obed gimoro maduong' yawa. Pwagu pata pwagusi. Oh bono, erego. Adwa tiekra kode. Owinjore ni ibro bede ot ka kendo ibro dong kaka jaoda. Chakre chon ni hera. Nanene wang'i. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.